ahinya kuom wasechegi. Mheshimiwa, wach mar riembo lakteche nikech gin e ng'anyo ni. Ma be gima dhi rieyo wach gi mar ng'anyo ni koso ma to ji dhi ataro gi chik. Nikech waneno ka Kenyatta University osechako time, Nyeri no nyiso gi kendo ni gimbe gichiegni riembo gi nikech gin e ng'anyo. Gima nyaka jo Kenya ng'e kata jok manie administration ni to mondo mi ilos daktari achiel okawo gima nade. Nikech wan gi junior doctors ma koko donjo, wan gi middle doctors, wan gi senior doctors. Koro threat tok nyal loso anything. In fact, wan waparo king'iyo gimoro mwaluongo ni crude death rate chande. Tho ma ji tho athoya yuma was too much kata kapok doctors no strike. To en jukumu mar any administration mondo rit ngima dhano gi tuoche kata gi lweny. Mano waparo ni jatelo nonego bed ni luongo jogo piyo mondo bed piny. To onge threat moro manyalo tieko this solution. En gima waluongo gi kisungu ni knee-jerking solution. To kobi iriembe no dhi kanye to constitution wacho ni ng'anyo en allowed in Kenya. Mane gima tayo chik. Mane momi waluongo ni pend chik cha. Koro in kiriembe, they will end up in court to gibiro bedo reinstated. Ting'eni tuoche to kung'e ni riembo daktari. Tiene ni ji dhi hinyore moloyo. Koro aparo ni administrators go are naive. Ok onego gitim mano. Ang'o miyo gino setamo sirikal loso ndalo 27